Nochopo. Eh. Erokamano ahinya. Odowidi, yieng' no ratilni wachako kodi ka. Nengo mauta olwar mar diesel, petrol, nyaka mano mar mauta mar taya. Nengo mamoko bende aneno ka lwar moting'o nyaka nengo mar mogo. Sirkal timo ang'o? Otimo gima ong'eyo koso en nengo manochan ni kochopo kawuono to nyaka olwar? Iwinjo. E ndalo mane waketo lweny mang'eny ni o nengo ngima ni malo wadwa ni ma otimre. President William Ruto nowacho gi kisungu ni I have a plan. Nowacho ni an gi chenro. To kendo nowacho ni timbe ma watimogi ok nyal duoko nengo gimoro amora chien. To chenro ma an go to biro duokogi. Kawuono koro sa ochopo ma waneno duoko. Ing'e ni gimoro amora mitimo ok inyal lo bura gi wach miwacho ne ji. Ni ing'e ni abiro timo kama, dhi timore kama, tatime kama. Bura iloyo ka duoko maber oduogo. Ni gima ne iwacho ni dhi timore otimore. Kaka itime mano to koro wawene ruoth. To wach mar duoko nengo mafuta chien. Mafuta ae nengo gik moko ariyo. Nengo mokwongo en nengo mar ng'iewe mochop Mombasa. Nengo mar ariyo en nengo mar dola ming'iewe go. Nikech wakwongo wang'iewo dola, kato wakawo dola no wang'iewo go mafuta, kato wakelo mafuta no biro ka. President William Ruto ne nigi chenro ni kech ang'eyo gima miyo nengo mafuta bedo matek. Abiro kwongo loso nengo gino bedo maber. Nengo gima iluongo ni dola. President William Ruto noloso nengo dola nang'o? Dola nengo ne dhi malo kaluwore gi ma kisungu luongo ni speculation. Paro mar dhano ok tim para para kende. Ning'e ni Kenya nigi gowi mang'eny trilion 11. Machacha kamochomo ni nengo pesa gi dhi gore piny koro wapand dondwa. Kik waket pesa wa e Kenya shilling. Koro ka dola opandi to nengo ne bedo matek kaka nodhi modhi modhi mogik mar 67. To President William Ruto nong'eyo ni gowi mamiyo nengo dola idho ni ang'e kaka dwa loso wachni maduoge wang'e. Ka nolos nengo gowi no, ineno ka dola osedok piny gi gima iluongo ni 25%. Be ing'e gik ma gino osetimo kaka dongo? Nyaka gowi mane 11 trillion cha. Ing'e ni koro oduogo piny gi 25%. Oduogo piny gi trillion 2.5. Nengo gowi mwadhi chulo odok piny gi trillion 2.5 pesa ma Kenya. Mano ng'ama nigi plan. Mano ng'ama nigi rieko. Mano ng'ama nigi wisdom kod agenda. Erokamano. Meshack Odede, mana kama nitiere kar ka, sirkal dibed ni timo gimoro